iparo ni mano bose kelo thiro dongruok? Aparo ni ng'ikruok no osebedo. Nitie a lot of problems osebedo between governors gi members of county assembly. Mokwongo, jotelo ma wan go kawuono gi nowacho ni yiero processes maketo governors office and processes ma is political. Tiyudo ni a ballot kwa dhie amongst the 7 mwa yiero governor in elective processes. To penjo masega bedo ka penjo from a leadership point of view ni nitie yore moko mwanyalo yiero go governor mopogre gi political processes. Nikech ka governor oyier within a political process, nyako beda politician. Idhi yudo ni processes mobedo go are purely political. Nyiso ni processes mabe county assembly be yiero go is the same yiero go governor. Koro kalure gi moko ni winjo ka history ma wadwa ni nowacho ni kirango history mar yiero mokwongo ma county governors, iyudo ka nitie clanism mabe odonje. To mano is a problem nikech one clan ko yiero as a governor, to the clan moro be dhi wacho ni yiero kaka deputy governor. Moko be wacho ni area ni wayiero this particular clan as a member of county assembly. Koro as they proceed, idhi yudo ka nitie gwenyruok moro, ten gwenyruok moro mar extreme. Nikech koro iyudo ka clanism odonjo ka, iyudo ka gik moko mopogre odonjo ka, somo be iyudo ka nitie seche moko county assembly, especially members of county assembly ka iyudo ka jomoko we transition from councillors, iyudo ka nitie tiegruok moko mabe ne oripo beni migi bende iyudo ka tin sana. Koro paro gi patch gi county executives, county assembly be tin. Koro a lot of push and pull bedo mang'eny sana e county government with a lot of things. Emomiyo nawacho from a leadership point of view, aneno ni nitie discussion, aneno ka jatend piny owacho ni we should have a dialogue mabe osechak, national conversation conclave. Tiyudo ka conclave moripo benua ginenegi, we were proposing ni okena ena conclave mar inclusion mabedo at the national government. Be wari in conclave moro be wabedo go ma deal gi county governors, gi county yiero mane counties gi. Because one of the things ma jo penyorio ben penjore, do we elect a governor with the political processes? Because ka elected with the political processes, mano ja siasa, okay a technocrat. Kata ko bedo technocrat, he will not manage, or he or she will not manage it because jomo deal go gin politicians. Korido kata ni muswada moko miketo ma dwa thicho governors, sometimes okni governor oko perform. Ni neno gima notimre Kivuta Kibwana manodonjo as a governor Mama Kweni. Iyudo ka there was push and pull majoka nokelo impeachment processes. To bange kanyo iyudo ka yiero mane lure. Most of these county assemblies neko yiergi to governor no yier. Koro neno ka gik makamagi kiluo mos. You know some of these things and purely political. Okay, nian yore madongruok ma governor timo. Mani ngeni kori dhiro e mesa mar Suba Chache. Sama nagi ng'iyo weche ma kaka counties biro tiyo. Nikech iyudo